lony to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Yuto to nitie, yuto kendo nitie kendo ber kabisa. Then gima kendo duogo mora kabisa ni ji osechako appreciate tije lwedo mopogore kod chien kacha. Sani yuto ni maber. Kuom thuolo moheyo higni 20 chiwo komba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar 9 higani ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to ni kod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata limo ofis marwa mantie machiegni kodi kata iwachole namba mar 0711 030 000. With the Direct Line Assurance, every day is sure. Parni Royal Credit magi jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line osewuok oko mar neno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiwo okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otele kinde duto. Nyakorongo jonka mura mintiere machiegni twak marwa e chenro mar mbaka oromo sud machiegni mondo wago mbaka. Okiny makawuono adwaro mar mondo mi wago mbaka kotenre kod ohala mano mar rech. E gweng' lupo inja us rech bed kata mna nin kanyo kaka jal mosebedo ka nyiso ji mar mondo mi onyis gi alwora iwacho ni tourists e kin mamoko. Omiyo kiny makawuono wadwaro mar mondo mi walos kotenre kod bero ohand rech. To gimomiyo waloso kotenre kod mano iwacho ni rech ma piny Kenya nosebedo ka nyiewo kawuok e pinje maoko ka biro e pacho ka nodok chien Nyakorongo Ajuang gi kwan atamalo 11.4 mano kaluwore koda nonro ma bende notima e giko mar dwe mar 12 mano mar higa mar 2024. Manyiso ni nyaka sani Nyakorongo Ajuang dibed ni koro rech ma wasebedo kwa chame gwenge magwa dibed ni giwuok mana Lake Victoria kende nikech ywak na nitiere ni rech wuok e piny Tanzania e piny China e kin mamoko. Ini wuon bed ng'e pogruok mar rech ma wuok e nam ma wuok e cage ma wuok e pond ma wuok e pinje mamoko e kin mamoko. Kiny makawuono mbaka madwaro goyo arwako pachi ote hioro nwa laibagwa magute machuok karede ka uchiel nono mbume go mag Uganda bendi dodo achiel kachiel. Wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Welo mantiere godo duche makawuono en gedo marani bende ne saneno gi kata ne posters magwa ma bende nwasekeyo e mbui mopogore. Yiena mar mondo mi arwak migosi Martin Ogindo. Martin Ogindo ang'eni ing'e kaka jasiasa Nyakorongo Ajuang kata kamano bende en jakom mano mar Kenya Fish Market Authority kata KFMA. Jatelo harwaki ni machiegni ka thuolo mar moso Nyakorongo. Erokamano Sharon, nyinga Martin Ogindo. CSA to kan jasiasa mak mana sayudo thuolo mar telo na jopiny. An jakom mar Kenya Fish Marketing Authority. Amor kuom thuolo makawuono mondo wawuoge ni Nyakorongo Ajuang. Wacho ni sadi selonyo gudu mar siasa kini ka gini kaka mana en jaod bura mar siasa malonyo mar telo to pok alonyo mar telo ma pok ilonyo. Erokamano nyakido machiegni Nyakorongo Ajuang bende mantiere ka gi Morino Dira ma bende en ja ohand rech. Morino arwaki ni machiegni ka thuolo mar moso Nyakorongo. Agonu erokamano kuom luongo wa e chenro ka Ramogi ka. An iluonga ni Morino Dira,
kendo auso rech Nairobi ka. Adak Embakasi, to Embakasi koni masebede ka uso rech, auso mana rech e ot. Koro adwa kawo nafas ni mondo mi ago mbaka gi ji, joma bende nyalo bedo ni gombo ni mondo time ohala ni, gi jowetena gi challenges ma wasebedo ka waneno hapa na pale. Erokamano. Erokamano ahinya. Ibiro bedo kinyiso ni ohand rech ni chako karang'o, achiedh nade mage misebedo ka iyudo, to rech ni wuodi golo kanyo bure Nairobi ka, nikech Nairobi ka to bende waonge koda nam. Nyakoronga Jwang, kopogre gi Maureen bende antiere ka gi wendo machielo, Cheryl Ouma. Cheryl en jakanyo mar Global Tilapia. Cheryl, machiegni inyalo mana nyiso ni Global Tilapia to timo ang'o machiegni? Erokamano Sharon kuom luongowa, wago erokamano mondo watwag e weche mag rech. An iluonga ni Cheryl Ouma, atiyo Global Tilapia. Global Tilapia wambe wadil gi rech. Wauso rech ne Mama Samaki, wauso rech e supermarkets, wasupply Java gini. Wauso kuonde mopogore opogore. Ang'eni biro bedo kinyiso ni gin rech tieng' mage, wacho ni types mag rech ma untiere godo, to bende rech makamago kugolo kanyo. Yien mar mondo mi achak gi Ogendo. Ogendo nyalo mana nyisowa kaka jakoma mano mar fish, Kenya Fish Marketing Authority chal, mano mar rech e pacho ka ohand rech osebedo katimo nade? Erokamano ahinya Sharon. Chal mar ohand rech e pacho ka en gima nigi history matin. Anyalo chako wacho ni nitiere oganda mopogore opogore modak kuonde ma rech nitie, kendo modongo gi rech, kendo machamo rech. Miyo wan ka goganda mawuok Mombasa, aluong ni Pwani, to wan goganda mawuok e alwora mar Nam Lolwe, to wan goganda mawuok malo Turkana, oganda mani Naivasha, oganda mani Baringo. Omiyo chal mar ohand rech e Kenya ka sani en ni achak ni to Kenya dwaro rech maromo nade e higa ka higa. Liekore ni Kenya dwaro rech manyalo romo metric ton en kilo 1,000, 1,300, which is 300 million kilograms higa ka higa. To yuto marwa mar rech kata lupo marwa mar rech e Kenya ka chalo nade? Lupo marwa mar rech e Kenya ka miyo wa tan 160, metric ton 160,000 higa ka higa. Tiende ni wan gi fuok moro kanyo e rech mwagolo kaka jo Kenya, to gi rech mwachamo kaka jo Kenya. Mano chunowa ni nyaka koro wamany kaka wapong'o fuok manitie, tero wa ohala mar kelo rech koa oko. And kwan manitiere en ni wakelo rech matin koa oko, mopogore kaka ji paro ni wakelo rech mang'eny koa oko. Rech mokelo koa oko en gimoro manyalo gi tan, metric ton 20,000. Mano higa ka higa? Higa ka higa. Pod ok ochopowa kuma wadwaro. To mago kaka pinje kaka mage ma samoro piny Kenya gole rech ka wuok e pinje ma oko kabiro pacho kae? Pinje ma Kenya gole rech maduong' ahinya en China, mano ma formal. Tadwa wacho ni rech mang'eny wayudo kowuok Uganda, rech mang'eny wayudo kowuok Tanzania. To nitiere jochiro modhi malo, jochiro monyalo, jochiro ma the luxury market. Nitiere joma bende golo rech koa Norway, mago rech manwalo chalo kaka salmon. Koro gigo teke riwo wagolo koa oko rech manyalo romo tan 20. Pod owewa gi fuok, nikech nyaka nyo sane wach rech bi weche 3 kata 4 osetimore. Population ma jo Kenya osedhi malo, dwaro rech mang'eny. Jo Kenya mang'eny odak kuonde pango, urban areas, joma onge puothe, joma onge depo, gidwaro rech. To wach bende tindo wuok ni rech e chiemo maler mogik, nikech en white meat ma miyowa protein ma onge weche moko mag tuoche mang'eny, omiyo choro demand malo. Koro gigi tek wariwo,
nyiso wa ni Kenya dwaro rech manyalo romo metric ton 300,000 to wan gi metric ton 1,150. Ero kama na manyiso ni bugo pod nitiere nikech bende tinde aneno ka johindi ni mopogore opogore bende osewuok. Gino biro bedo kwa loso kopogore gi nam. Yore mopogore opogore ma bende oganda ma pacho kosebedo ka yudo godo rech. Wantiere koda cages, wantiere koda ponds e kind mamoko. Morin yien mar mondo mi arwake tiwa kaka ja ohand rech. Sabonya mar joro chien ohand rech nchako karango hango meni chako ohand rech. Tingiso kaka chala mano mara ohala mar rech osbedo kater machiegni. Ero kamano. Ohand rech ni nachake 2018. To ka nachake 2018 no kakawe ma serious ahinya kech ndalogo no yudo katiyo. Anan jafwambo ma iluongo gi kizungu ni journalist. Koro ndalogo natiyo. Koro naneno nyako moro mane wan go di high school ogandi kocha koketo post kaita bedo gi interest. Awacho ni ambe gini karen gima nyalo temo nekech na bet kan gi time matin. Koro banka asewuok ka standard katija orumo to achake mana matin tin. Adhi mana iro siepa no gindo tatingo mana rech moka beach. Koro kase ka rech beach tagocho ni osiepena taluongo gi oda tanyiso gi ni biane uruot an gi rech moro ka mondo ngiew wacha mo winjane ka be omit. Koro siepena gino biro mong'eyo rech ni nyiewo mondo gibi gi cham ok ni gine magibiro gine magibiro gine magibiro tang'iyo tatedo. Koro ka gisebiro to ging'iewo to gipuodho. Achiel kuom customers ga mana luongo go bene watiyo ka standard. Tembe rech naneno ko bedo ne mamit to ka chopo kiny to nyisa ni wadog wakaw rech chaber oingo kumoka bega rech pile ka pile. Koro kwase kaw rech no to mane kaka nachako. Koro amedo mana go ne ji simbe. An gi rech biuru, an gi rech biuru. Koro bang' ndalo matin achako gi usa beach, adhi 15, then aneno kaka rema en gima serious manyalo timo. Koro mane kaka nachaka mana gi ot, to nyaka sani pod ause mana gi ot. Tanana gi customers. Manyiso ni giko mar higa mar 2025 mwantiere ni kapo nono ne rumo tibro bedo gi higni 7 ohala mar rech. Kamano. Angini bro bedo te rech golo kaje dakisingiso kara ne kodi golo kanye. Rech seche moka kao nitie wadwa moro mane organize na magolo dala. Nyathiwa no nyiche kotho nche kwa iko. Mosur kamano. Koro seche moko baka ogi komba ka. Nitie moko ma Uganda. Gin gipogore. To gima fani gi rech ni nitie joma dwaro mana rech mar pond. Ok gidwa rech mar nam. Kech ing'eni stories osewuok namo lil, namo timo gik moko ailago. Koro seche moko be wakawe kaluwore gi gima customer dwaro. Koro auso gima customer onyisi ni dhi many na makama dhi many na makama. Ero kama na manyiso ni kinyiewo rech to koro nyiewe tienga kata mana di riyo didek kama mawuok e nama mawuok e ponda kaluwore gi gima customer ora. Kamano. Angeni Morini bro bedo kinyiso pogruok mantiere kapo nono ne jonyikwaro mge jwang samoro ki an wabuona kera brani pogruok en mana ajenjo mana ne mar ponda otimo choke nitiere kamar nyisa. Morini yena share yena mar mono mi arwa ketwak nocho ni kaka jakanyo mar Global Tilapia udmeno bedo ku supply ne hotende bupogore e pachoka. Kinyiswa ni Global Tilapia ni samoro angeni nja kanyo mar Global Tilapia nuchako karango rech golo kani. Global Tilapia nwachako e higa mar 2015 to wagolo rechwa Homa Bay Mbita wan gi cages e nam kanye mwagole rechwa to wachako pidho gi e fingerlings to wamiyo gi kinde ipidho gi nyakangi gibed kuma koro giikore ne chiemo to koro wan gi geche wa mwaoro to dhi omonwa rech to kelonwa e kambiwa mar nitie Embakasi. Makoro nyiso ni un kaka Global Tilapia untiere koda cages magu uno pidho rech nikech kocha ni fingerlings gin rech matindo upidho gi ka gisetegno okugolo tutere otende mopogore. Watere kambi wan koka watimo production nyaka walos gi maber koka watere kuonde mopogore gi jok ma wa supply. Kwacho ni uloso gi maber ugolo scales koso wagolo scales wagolo nyimbich to gin kaka types maged kichingeni kit rech bondo pogore wantiere koda ngege mbuta e kit mamoko magawa mutere gi ujathoro tero kido mane mar rech. Kaka nyingwa en Global Tilapia wadil gi tilapia ngege kende wadil gi ngege kende to ngege ni wayudo fillets wan gi fillets kasto kwa wuok e fillets wan gi
waloso fillets, waloso gi fish fingers. Akiana nyalo wacho nango fish fingers gi dholuo. Moro mantiere dala ka nyamkago kata otene fillets to gi nango. To gin mana ringo migole rech choge mo iketo tenge. Yeah, wadango pien to wadango chogo to wadongi gi ringo no kende emwadongo. Mano waluongo ni fillets. Kasto e fillets ka wayudo fish fingers. Fish fingers akiana nyalo lere nango gi dholuo. Fish fingers kasto wachako wayudo fish nuggets. Wachako wayudo fish balls. Kwa wuok mana kuom rech achiel. Kasto bende wan gi miluongo ni ready to eat. Nitie kaka Kenya ka nikech wa supply Kenya te. To jo machielo go gikia loso rech yo mowinjore. Koro wan kaka Global Tilapia wa keto rech wa fry ni maber mana kaka wa fry normal. Kasto wa vacuum pack. Kasto ki dhi nyiewe idhi to i microwave tiche machi. Ero kama na enyo gindo samore mabro konyo waka mar lero ne nyiko rom gejuang ni nuggets mana koro shere lwachogo nikitani ene nangege en mana ni koro design iwacho ni tedo bupogore omena nyalo bedo omena moko luonge Kisumu boys e kin mamoko donge samoro ginde nyalo na reso wakanya kinisa bende types mag rech kido mag rech montiere godo e piny Kenya nikech piny Kenya ok mana Victoria kene montiere godo wantiere koda nimbe mopogore. Ero kamano Sharon nitiere kaka nyalo pogo weche mag rech e Kenya ka tieng didek kata dengwen. Namba chiel wan gi rech madongo e nam chumbi miluongo ni marine fish. Kanyo ting'o rech mopogore nyinge gi dholuo ok anyal ng'eyo to nyinge gi Kisungu kata Kiswahili to nitie. And kanyo miyo wa rech manyalo romo tan pra apari ga kaiga. And rech mawuok kanyo ng'eny kabisa. Onengo bed mang'eny to mwa yudo to tin. Mano rech category number 1. Rech category number 2 en fresh water fish. Mano koro gin manie nembe machalo kaka nam lolwe ga oche machalo kamago. Kanyo wane gi rech mopogore ma ji ong'eyo en mbuta, maluwe en ngege, mong'ere ma bendo landre moingo gi te en omena. Kaeto kamongo nitie, mumi nitie, okoko nitie, weu nitie, suma nitie, sire nitie, fulu bende nitie. Moro bende ni kanjwele, nitie kamoro ni kanjwele. Kanjwele gin mbuta ma pod tindo gin miluongo gi ni kanjwele. To mar adek mano koro ngas mar ariyo mwayude rech. Mar adek en miluongo ni pond. Pond ka nitie tiende ariyo, mogere ei lo to gi mogere ei nam, ma koro waluongo ni cage. Kanyo bende wagole rech mopogore. Koro japond to nyalo pidho kit rech mohero. Ng'enyne ma jo Kenya ng'iyo godo en ngege, emomiyo ohero ngege. Kech mane ma jo Kenya ng'iyo godo en gi market maredi. To nitiere matimo maber machalo kaka mumi bende kikete pond to dongo. And mbuta ema ok nyal dongo e pond. Kech mbuta en rech maratego madaro thuolo malach moringe. Mar ang'wen en rech ma koro oko. Koro wan gi categories ang'wen go. Tang'eyo ni jo Global Tilapia miyo wa rech mopogore. Tiende ni koro gi temo gimiluongo ni diversification and value addition. Tiende ni medo nengo e rech mondo ikete machiegni gi jachiemo. Mano emomiyo gin gi rech molir miluongo ni fingerlings. To mano emomiyo gin gi rech mobo miluongo ni balls. Koro gin kisekawo rech idang'o ringe, koro inyalo timo kode dwachi mondo bed machiegni gi jachiemo. Kama koro morin gi ni donje nikech morin gi ni to koro ni e kind ng'ama lupo to gi ng'ama dwa chiemo. Koro ji opogore
nitiere agency mowiro koke ma ok dwar luto koke e kado, nyaka imiye gima okawo kogole san to chiko godo dhoge tir. Mage makoro jo Global Tilapia temo timo. Kuom mano wan gi rech mopogore opogore mamiyowa deal gi demographics mopogore opogore e piny ka gi chiro mopogore opogore. To bende kamna kopogore gi mano, Maureen bende e twak mabende motelo ni sebedo kiwacho ni nitiere kaka oganda ma pacho ka. Ng'eni kila ng'ato nitiere koda dwache donge ni wacho nitiere mohero mag kinjes mag ponds e kind mamoko. Kinyisa ni pogruok en mane nikech en geno mara ni thuolo mar higni 7 samoro nyalo bende ing'e pogruok mag rech kapo nono ni nenogi. Pogruok nitie. Adwa medo gimoro e gima jaduong' Ogindo wacho. Nitiere joma chamo mana mbuta kende. Winjo ka Ogindo explain wani mbuta ok nyal dongo kumopogore gi nam. Koro ng'ata mang'eyo mbuta en gadieri ni mbuta kano onyalo mana dongo e nam kende. Koro mani ng'eni e kuma koro pogruok mar rech ni donje. Kech ng'eni wan kaka seche moko ka rech onge, kech rech niga gi shortage kabisa. Kaka sani miyo makona omena ko ambita, ok onyal kona omena nikech namolor. Namolor nikech gi ofweny ni lupo gimako rech matindo, omena be gimako matindo. Koro ing'eni ka nigolo rech kata omena mbita to chuni ni manyo kuma chielo nikech kariko cha olorore. Koro kae makelo wa rech mar nam, rech mar pond gi rech mar cages. Ana sechamo both. Koro ata onge gi shida, but generally cage bet karabuor but omit to chwe. En gi ringe bet kopong'. En obedo fed well. Kaito mar nam to rabora. Iwe bende neno kare rakwar matin mopogore gi cage. En odwa bedo rup matin. Koro mane pogruok test to koro luwore gi kaka ng'ato ang' oyudo. To Pond to I really do pond. An mana gi customer achiel kende mar pond. An awuon to pok achamo pond. To mawuok oko nikech bende iwacho ni bende mawuok oko nitie moro ma jomoko samoro wacho ga ni rech king'iyo ng'eyo rating'. Nitie kata maya Uganda be nitie mawuok marateng'. But koro ing'eni shida en ni seche moko akelo ni rech makama kawuono to chieng' machielo ichaki nyisa ni macha ema dwaro. Koro ing'eni an seche moko auso ni gima ok acham, but in ka berni ka mitni an mane morna. So ibro nyisa ni dikelna makama kama, and that is what I bring. Mane gima kelo ne cham nam. Tinyalo ng'ina deden mar pond. Ok an gi ng'ata achiel kende mang'eny kuma yude en Utawala. Koro kopo customer nuora tang'e kuma dhi tadhi akawe, but an awuon to pok achamo. Maybe asechamo kimakosa. Ng'eni Nairobi ka be ok ding'e. Nikech koro pogruok koso Maureen ni nyalo ng'e pogruok shere. Wacho mana kamoro kanyo ma awinjo ka Maureen wacho. Nitiere pogruok maduong' e kind rech mar nam gi rech mar cage. Cage be ni ai nam ndeyo. To nitie pogruok maduong' e kind rech mar nam to gi rech mar cage mani ai nam. To kendo gi rech miluongo ni pond. Ma koro en bugo mokuny oko e lo. Pogruok maduong' en ni rech mar nam iluongo ni wild fish. En oringo sile komanyo chiemo odagi tekre. E seche moringo komanyo chiemo no, otimo exercise mang'eny. Miyo ringe jeny kendo chwiny kendo bedo mamit king'ama ong'e rech. To mano be mamiyo dende bedo rup nikech en e ng'wech seche te. To ka ibire rech mar cage to en rech mitimo ne zero grazing. En ipidhe kar bedo. Ok owuothi oko ba. Ochalo gwend grade. En ing'eno bedo chiemo. Onya kata chiemo motho mobarre gi kama obede. Mane kaka rech mar pond bende chalo. E gini yudo ka othoro bedo maround, machwe, maplump. To ringe kichamo tiwinjo ka onge gi chwiny manyalo wuok kuom rech maringo gi tekre. To kendo mane mamiyo ng'eny rech ma nie pond bedo rateng'. Nikech pige cha ogudore. Koro luokore pi achiel emolaore to luokore to laore to luokore. To rech maringe dier nam to ringo kuonde mang'eny, kuonde ma pi ochide to dhi olaore mbele to medo laore kuonde kuoyo to wuok oler. Mane makelo pogruok e kind rech manie wild fish, mwaluongo ni wild fish
maringa baramache e nam to gi cage molorne to gi pond mokunyne bugo oko mar pi. Lakini sheria indi wachi nango ni ngi pogruok maka mago kichamo nikech kaka global tilapia dong ngini uno deal mana gi ngege kende ngege megu bendu golo e cages e nam kanyo. Kaka Jacomo sewacho mekwa opugno kaka wacho nikech ok giringi gin kumora achiel to gin gi ringo maber nikech ipidho gi maber. Yeah. Mana kamano to unu deal mana gi mana mag cages kende. Wanwa deal mana gi mag cages kende. Do mag wild me lupo godo gi. Mag wild go nikech wa supply kunde mang'eny. Koro choko wild go nyalo bedo matek. Koro ka wan kod gi cage to wapidho gi to wan gi cages mopogore koro wa meet demand mag customers wa. Tingeno ginde nam kaindi e cages kaindi dengini me chione gi chiemo to agina ni chiemo kichione gi angini came free mopuodhi mano mar loso chiemb rech donge gin mara ni bundu tiyo gi came free loso chiemb rech to gindo chiemo ka obane cages rech mantiere nam kacha mantiere nam gi dong be chama nyalo bedo ni pusre to ginyalo chamo to mokwongo gimi nyaka ing'e ni kejo lor en ang'o en fence en chiel moa malo nyaka piny koro chiemo cha ringo mana e fence ka kende okuog oko to kata ka rech manie chuny nam ma wild bendo chame to ko bi bedo gi effect ok bi timo dende kaka timo dende manie e cage nikech en gi thuolo mar chako ringo orie lechene. To ing'eyo ne rech manie e nam sie pod nigi nengo kabisa to gimomiyo global tilapia ywak ne oginya yude en nikech gimiluongo ni wild fishing amor kawuono ka yudo report ni nitiere kako lor nam sani. Ing'e ne bwo thuolo mang'eny chon ne oganda modak e tie nam ne rito nam kendgi nikech ne gin gi chikegi to nyaka nyocha sirikal ema koro nyocha okawo tich mar rito nam to chikno nyodhi kombekni omiyo nam nyo ji odonje mang'eny nikech chan ni malo ji dwaro chiemo koro ng'ato ka ng'ato donje i pi komanyo chiemo omiyo nam nyokelo wadhi e malo ma koro kidwaro rech ma wild yudo tek mondo iyude mogik kode Nairobi ka to jomong'eyo to ng'eyo mitne koro miyo demand ne ni malo omiyo joma rite gi chien tek mondo yude to nikech koro lor nam gima ywago pile en ni bende wanyalo riwo wach jo community mondo winj tiende gimomiyo nitiere chik ni nam mondo lor mano dwaro puonj matut kabisa mobedo mos ting'eni ng'ama danyo puonjo tek nikech an kipende kata mno kinyi makawuono kaka Sharon ong'awo nam kiloro anyalo kata mna penji ni ung'e nade ni rech samoro nikech nam ting'eni en gima duong' wacho ni nam en lolwe maduong' ung'e nade ni rech koro pok otegno ei nam ka to ilore kuom thuolo maromo nade kinde mamoko nikech bende kaka wawuoyo ni samoro nitie kata jolupo moko manyalo bedo ni donjo gokinyi nikech jolupo to lupo kogweno sirawende. Ing'eni rech chalo kodhi minyalo pidho nitiere ndalo komo nitiere ndalo doyo nitiere ndalo keyo rech bende nitiere gi ndalo ne monyuolie motoke monyuolie kaeto gidongo kaeto giromo chiemo gimomiyo iloro nam en ni nitiere seche ma koro jo science kata jo gweng' ong'eyo ni nam koro waloro mondo rech otoki mondo kik wacham nyithi rech mondo rech odongi so mano en gima scientific gima science ong'eyo namba achiel to en bende gima jok modak e tie nam bende ong'eyo e gine gin gi chike gi chon mane gikogoro ni thuolo ma kama onge lupo owe nam rech toke to
nikech sani kech odhi malo mondo ji orit chik no tek. Ji osiko lupa to kendo gilupo gi gia moko dhi kare, gi gige lupo moko dhi kare. Nitiere jok malupo gi net mar suna mamako gimoro amora manie i pi. To nitiere nikech ing'eni kisedhi gi net mar suna omako kochakore omena, nyathi omena, ochako gi nyathi omena. Ochako gi sam, king'e gimiluongo ne sam. Sam no en lwang'ni mo matin kabisa mago mako. Tiende en gima chalo mako kata suna. Koro onge gima weye nam. Koro sama ne rech onyuol, kidhi titeng'o gi oko te, to rech ok bidongo. To iteng'o gi nikech idenyo. Tiende tirengo no dhi mamedo kech mbele kacha ne ji mang'eny maloyo kata in makoro idwa chama chiel. Omiyo puonj dwarore maduong' kabisa mondo jomodak e alwora mar tie nam ong'e ber kumo nam mondo rech onyuol. To maduong' moloyo ni sama koro wagikene Sharon, rech madongo kende ok nyal pidho jo Kenya. Mane momiyo amor gi Global Tilapia mokawo kindegi mondo pidh rech ei nam. Nikech ber ka in gi chiemo, kata ka koro ndhathe ok chal gi machon je, to chiemo to nitie, ok inind kech. Mane momiyo jo kej gi timo no maber. Ang'eyo ni Global Tilapia ni kacha, wan kacha gi Victory Farm, joma timo maber kabisa. Victory Farm, I think en the biggest. To nam mar Lolwe pod nigi thuolo mondo okelie cage farming mang'eny. Nam mar Lolwe nyalo ting'o cage farming kata 10 kata 20 maromre gi Victory Farm. And Victory Farm sani nyayo rech manyalo romo tan 4,000 4,000 metric tons every day. Oingo kata kach manie mbita kanyo te. So kane gin kamana 10, to wadhi kelo rech maromo gi magikelo no nyade 10. To wadhi bedo ne wachopo dwaro mar chiro mane e Kenya ka mar rech. To jatelo nikech okinyi ma kawuono en chenro mabende oganda ng'iyo. Jalwer mabende dwaro mar mondo mi okete cages. Rech e cages e nam Lolwe. Gin rang'iny mag ramna steps, okenge mag bende bende giluwo. To e cages bende wang'e ni ok ket mana e dho wath, iketo gi mabor matin. Samoro nyalo mana lero no kotenre kod mano. Sirkal mar Kenya and amor ne penjo no biro nikech yena ami history ne matin. Kane sirkal mar Dr. William Ruto donjo, notimo gimoro mane luongo ne public engagement ogendni manie e Kenya ka. And achiel kuom ogendni manang'e ni nobedo godo piny ne gin ogendni machalo oganda mar Luo. Kanotel ne wagi manen jatend migawo Eliud Owalo. And no bedo gi ji winjruok ne to ere gima uneno ni kotim to nyalo loko ngimau kaka oganda. Ang'eyo ni penjo ni nopenjo gini mopogore opogore. Omiyo nwabede gima ne iluongo ne Nyanza Economic Caucus. Manwa yango ne ker ni gima thurwa dwaro, kuonge wadwaro, en ni mondo rech, chich rech onya mondo bed gi yuto. To nwayiere ni mondo chich rech onya obed gi yuto, nitiere weche ariyo manyaka tim. Ok wanyal we ni rech dongo kende gi tekre. Nyaka koro wadonje ohand rech mopogore opogore. Omiyo President Ruto no singonwa kendo kawuono singone no ni kare. No obiro kelo kaminyae nyithi rech, kaminyuola nyithi rech Kabonyo Kanyagwal. Ma kawuono manotimore. Mondo wapidh nyithi rech kanyo, mondo waore e nam, mondo kony rech manyuolore gi tekre e nam, medo rech e nam. Mano sani timore.
Namba 2 nwayiere ni mondo rech obedi nyaka koro wamed pur mar rech ei nam. E bwo mano sirikal mar Kenya osetimo gimiluongo ni mapping mar nam Lolwe mondo pogi ni to ere ei nam Lolwe ka kuonde minyal purie, kuonde minyal pidhe rech e yor cage fish farming, to ere kuonde minyalo wene jopiny mondo obede gi kiluwa margi nikech cage fish farming ok nyal pidho bende ji te. Koro nitiere mapping mosetimore ma ka ng'ama nigi hikruok gi nyalo mar dhi timo cage fish farming to tudore gi migawo mar aluongo ni State Department of Blue Economy and Fisheries. Yani migawo mochung'ne pith mar ipi to gi lupo. E bwo kanyo nitiere gimiluongo ni Kenya Fishery Services. Gin ema gitimo licensing mag cage farming kotudore gi sirikal mar county government. Omiyo thuolo nitie malach ma ng'ama ohikore mar donjo cage fish farming kendo ang'eyo ni Global Fish biro nyisi ni nyaka ne gidonji gin gohala mar arieya kendo ok ginyal chopo dwaro mar chiro mar rech ma giloso. Nikech Kenya ka dieri mondo ichop dwaro mar chiro mar rech dwaro ni wan gi 500,000 metric tons of fish to par ni pod wan e 160. Wan gi bugo maduong' kabisa. Manyiso ni rech chamore pacho ka joero white meat. Tingeni nengo rech ne koronga jwang bendo kinyal pimo koda nengo mar dhiang', diel kinde mamoko nikech mago to koro gin red meat. Mori ne nengo chal nade nikech ngeni nengo plate size. Buora Nairobi kini ene Nairobi te kose ma nengo pogore ga. Karam naka dikira mna Homa Bay nikech an nyaka rech wonya. Dhonam kanyo rech pod nengo ni mana malo. Samora keni gin ga ngoma temore. Wan wagino ga nikech samora kidhi dhonam rech nyalo bedo ma nengo no gonyore matin. Derno. It is en gima fani nikech rech nengo mar rech Nairobi kayot kata molo madala. Gima nafwenyo chieng' moro na wuotha kadhi dala. Ing'eni ohand rech sani ji opie. Ohand rech ji timo mang'eny. Chon ne wan gi mentality moro ni rech en mana mar joluo. To sani king'iyo chiro ma ok ng'ato wacho ni an gi ukabila but ukabinde mamoko gi odonjo. Koro gimomiyo iyudo ni rech beche ng'eny dala. Ng'eny jogi ya thuche gi koni. Odhi kata gi truck, gi freezer e dho nam. Gi siling 100,000. To in kata gi silingi 10,000. Ing'eni janam en ng'amo denyo. Kaeto ki i-compare silingi 10,000 gi 100,000 ni ok onyal ng'iyi diriyo. Koro most of the time gimiyo joma nigi pesa. But I would even say ni gimbe iwe ni gimbe inyanyasa gi. Ing'eni nitie mentality moro mar ni jalupo okosomo okong'e ber pesa gimoro ailano. Koro wan joma nie tie nam moningo bed ni ne miyudo rech gi bei mayot. Ini mi gi bei matin nikech ni kawo rech ariyo kata adek. Koro chalo ni retail. Kech gisewinjore gi joka. Ni ka ieni ogo timi ya rech gote tadhigo. Rech madala okusre kata dala. Iyudo ni ng'eny gi okawo biro Nairobi koni koro bei makoni yot. Kech ok okawe gi bei matek dala kocha. Ineno. Koro rech to bei luore mana gi size. Nairobi ka tok dawach no tek ahinya, mak mana ni rech beche sani ni malo. Koro wambe ochuno wa kaka jo retail wamedo beche ni malo because of the high demand. Tingeni chon morin nyalo yiere koda ni dhi ting'e rech kata mna jaus rech kaka iuse neng'e ka gin kidhi ware. Inyisi ni size ne ma nyuso ni 300 kata ka uso ni 500 omenda mopogore. Tinde dano kitime gi kilo. Tinde gitime gi kilo. Obedo kane. Kilo no be gi ng'ado matin. Idhi ni en kila dek to kare en kila riyo gi nus. Idhi michwere migolie to rom ni tini dwa ni use siling 400. Mang'eni sani paro ni use kilo kopogore kaka leng'ie chon. Ena demand. Demand mar rech ni malo. Ing'eni anything gimora mora kata ka dwaro mare ni malo. To jo biashara piny koni they devise ways maginyalo yudo go pesa. Kech ong'eni kata kan murino kaka to ng'ama chielo bobiro kawo. Kaito gima timore ni poka winjo I am not aware maybe jatelo gindo biro nyisowa ka rech ni kata gi kaka regulation manyalo regulate pricing and all that. Ibo yudo ni jo global tilapia according to the
pes kaluwore gi pesa ma gitiyo gi production gibo bedo piny to gibo wacho ni wan ma kaka wauso rechwa janam be kama ng'ama chielo be kama kore momiyo yudo ka rech bech opogore nikech ng'ato kaka maybe ja fish farmer obro goni kaluwore gi embe profit mose set aside ni ma emodwa no yudi janam be gi free range kaka japoduongo gindo nyisowa embo bro wacho ni free range nani mondo mi apiem gi ng'at machielo cha auso kama kama koro pogore koro an kaka retail kadhi go bei ambe luwore gi kuma ware ka ware ka global ma seche moko beche ni malo abuso malo kaka we ka ja free range ma seche moko no denyo mia kata 50 wa idhigo amba dhi use mia kata 150 mondo kika yude profit ahinya moro mani malo manyalo hinyo janyiepo. Ero kama na inya samoro Cheryl kapo kaka yo matin in the classification bwangine rech is one of the perishable goods iwacho ni gik man kethore mana mapiyo piyo kugolo gi mbita ukelo gi Nairobi means mutiyo godo gin mane halafu samoro nyalo bende riwo paro kotenre kod wach mana Murino wacho mago mag regulation of prices nengo what determines your prices kowacho rech en gima kethore piyo ok en kata rech kende any white meat kethore piyo koro rech dwaro kuma ng'ich seche te kwa golo gi enam wan gi refrigerated trucks magwa to i refrigerated trucks gi nyaka waket ice nyaka imed gi ice bi ka gichopo kambi marwa ka gitimo ne gi gating ka igolo ichwero gi kumora mora ma okang kakang kigolo koket gi ka gibedo weighed koka ochak pog gi according to sizes nyaka iket gi bende e kuma ng'ich pi man gi ice koro it's a little bit expensive penjo mana chielo mani penjo bende regulation kaka u determine nengo nikech nengo bende wacho ni samoro kambi A use kama kambi B use kama ikin mama nengo luwore gi size mar rech kaka dhi uso size matin ok kaka dhi uso size maduong and then be nyaka ing'i aluora ni jogo muuso go giuso nade ok inyal bedo ni ibedo expensive moingo joweteni kata ibedo piny moingo joweteni koro sizes luwore gi nyaka kaka Murino wacho kakitiyo gi expenses mikale kidwa keto rech ni e chiro to global farm un benu ntiere koda iwacho ni kiosks mag uso rech nikech kan neno Victory kinyo every place gintiere koda kiosks mago mabende giuse rech dhi kanyo to mine dhi kanyo samoro matimo ohala kaka koro Morin gini tipimo ne gi kilo un bende ntiere koda stores one gi global tilapia shops ma kanyo to kwa use ni wauso ni jonyiepo en gin kuone mopogore Nairobi ka one gi Kayole kuma wauso ne kaka Morin gini Mama Samaki magibiro to wapimo ne gi kilo to gidhi gimbe gidhi uso Ero kama na inya nyakoro ngwajo mpodo poro wach kotenre kod bero ohand rech pachoka utamintiere godo pono no ninja lupo inja ohand rech idoro donjo e sector mano mar rech samoro kaka japur japith mano mar rech kejese ponds ibedinge pogruok nyiswa ote hioro no elai mago ote machoka rede ka uchiel nono wi mago ganda hido wa achiel kachiel yina mar mon mako yo machok kaduogo haduoko dama kuom ote maneno ka usibedo kuoro kikidhi babor Chako chon loyo dhi kajuoga ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magi kale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta.
Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mani thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Machiegni nyakoromonga jwang'e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromonga jwang'e akelo ni mana, yani ngeni baka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoromonga jwang'e Friday sukuzo wake. Sapar gida kapaga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. E gweng'ni wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo ting badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakoromonga jwang'e dakika deko osekadho tok saa 4 mar okinyi. Machiegni wadhi nyime gi twak marwa e chenro mar mbaka romo. Ponono ne ok yaw wang' jowi mari, ok yaw mbui mari. Okinyi ma kawuono waloso kotenre kod ohala mano mar rech. Norwako ote magi nyakoromonga jwang'e lai magwa mag ote machok kanyakla kod mbui magwa mag oganda. Otego koseikore nyalo mana ketna achiel kachiel e yamo mar mondo mi asom. Achakanyo gi ote mano mar Sylvia Jasper. Sylvia Jasper wacho ni Kenya kelo rech ma oa oko to an jopith mano mar rech. Iwacho ni jopith mag rech, jomak rech mang'eny zaidi. Ere kaka wanyalo deal gi wachno? Aparo ni duongo ginde doso wacho ni kotenre kod kaka ntiere bende chich rech ma nok mar rech ok rom e pacho kae. Wycliffe Ogutu isedonje twak. In bende iwacho ni ja ohand rech kintiere gi komba iwinjo mos.
Aya. Kopogore gi mano, Injinia Lazaro Kanyambok iwacho ni penjna Ogindo ni bende negisetimo research magiyudo gima nego rech ei nam nikech wan chido mano mar picha to ne wasi wacho ni mana assumption chido mar pi en assumption gicha ne nyalo bedo fish caging kod chemical mantiere chiemb rech ma artificial mane jo cages miyo rech gi haya mago gin mana seyo ang'eni Ogindo biro bedo kod dwoko wach makamano. Penjna Mr. Martin ni jolupo to gikonyo nade donge gimigi modern boats mondo eka gimak rech maber. Min Uyoma wacho ni Sharon in min Uyoma kendo yie gi Ogindo rech mag cages kod fish pond ok mit dede gi rachar kendo poth. Nambokani wacho ni my question is directed to Honorable Martin. How do we improve the livelihoods of the fisher folk, aparo ni fishermen? We produce the whole fish yet we eat mgongo wazi. Haya. Mana ne yuak kanyo mar Nambokana aparo ni Migosi Martin mana minyalo mana dwoko mapiyo kapok wadhi nyime gi twak marwa. Ote mathoth upenji kanyo. Erokamano ne jowinjo marwa kendo omora ahinya ni unyalo interact kodwa nyiso ni kare uwinjowa. Aparo ni penj ariyo manyalo dwoko en namba achiel ni to ere nonro manotim mofwenyo gima ne nego rech e cage fish farming. Ang'eyo ni joma timo cage fish farming nigi weche ariyo mapek. Namba achiel en kaka ginyalo yudo chiemb rech e yo ma kare. Namba ariyo en kaka ginyalo yudo thuolo malach magikete cages. Cages thoro dhungore nikech kamineno ka ng'ato kete ma ibidwa kete. Dhungruokno nyalo kelo pek ne rech. To maduong' ahinya en ni garama mar pidho rech ni malo. Omiyo jomoko temo ni mondo giyud chiemb rech ma nengone yot. E seche mitimo kamano yot mondo mi ng'ama bende ja ohala ma rieke richo kawa advantage usni rech chiemb rech ma substandard manyalo kelo tho rech. Aparo ni mane gima notimore ni nomi rech chiemo ma ok ni kare mano nego rech. Namba ariyo ere gima watimo mondo wating' godo ngima jolupo malo. Mano penjo marabora Sharon, to kapok aduoke yiena wuoye wach mar nengo rech ma winjo kodwa chandre ka matin. Ing'ene gima ng'eyo kaka jaluo modongo gi rech, joluo nyalo ywago nengo rech nikech nwang'iyo ni rech ne en gimidhi gole pi tikete agulu tichwako tichamo. Ma kichako ne use to nyaka wawinj pek. To gima duong' en ni ok apar ni nengo rech ni malo ei Kenya ka kaluwore gi kit chiemo mamoko. Ring'o kilo achiel sani en Sh700. Rech kilo achiel kaluwore gi market leader machalo Global kata Victory Farm en Sh500 ka ng'eny. Ng'eny en 460, 490. So nyise ni pod rech yot maloyo ring'o. Keche nyalo mapimo rech gi ring'o, kinya pimo rech galot. To nengo rech is unregulated nikech wan gi free market ei Kenya. To wan kaka jo sirkal nitiere okang' mwatemo kawo mondo mi wating' godo yuto mar joma nie ohand rech malo. Ing'ene rech ohand rech en ohala ma very unstructured. Ng'ato ka ng'ato goye ma kaka ohero. Gik mang'eny ei Kenya ka omigi migawo morito gi motegno. Kidhi e tea sector nitiere Kenya Tea Development Authority maneno management gi development mar sector no. Coffee nitie gi Coffee Board, dairy nitie gi Dairy Board. Sirkal mar Kenya temo kelo reform ei department mar rech. To reform ni kawo kinde.
gima theko kanyo jobucha manie Kenya ka nigi association ma regulate bucha kotor bech ringo tiyudo kochore Kenya mangima. Ogindi nyisa ni nitie kaka Mike ni bende okila chidnade mako ni kod kocha wedhi nena ir Morin mana mapiyo piyo kiloso ni gir dual no. Morin chidnade mage ma bende usebedo kikadhe higni koro higani idonje hiki mar 7 e kinde ma timo handrech. Ohala mage misebedo ka ikadhe kaka jo handrech. Ohala koso gine challenges achidnade challenges misebedo kikadhe handrech. Mokwongo I wish ni dachako gi spirit man go kawuono ni dachako go chon. Ngeni kana chako wach rech to natima mar good to do. Seno moro miwacho ni an gi time to be atimo gini kara nyalo mana time. Koro rech ne wach ni asebedo kode serious mana since last year. Those other years natima mar ni I have all the time, let me just do it. But all in all, an atimo biashara na online. To online nani ayudo mana customers mokwongo through brother na makori neno nothoni. Koro pok abedo gi duka. Aoloso mana rech e oda kaito aoro ne customers ga mong'eyo biro kawo gik makamago. Koro mokwongo en ni kaka ng'ama uso online okius pile. Kech ng'eni kiuso online tiuso gi oda. Wasewacho ka ni rech en gima kethore piyo. Koro ambi ok dakawe na bedo kode mang'eny e ot. Koro ng'eni kaka kawuono an ka seche moko ka uso. Kech ng'eni koro mane gimitegemea. To ka in ng'ama nigi duka to kata di in mana kata kionge to biashara ni dhi mbele pile. Koro challenge mokwongo en mano. Mar ariyo en competition. Rech biashara mar rech sani is so flooded. Ng'ato ka ng'ato use, jite use. Koro ng'eni yudo ni competitors ng'eny. Koro seche moko chuno wani nyaka iduok bei piny eka mondo customers kik ringi nikech ng'ato bo wacho ni kuma dake cha dongi use siling 200 inti use 300 nango. Koro seche moko waketo bei mar i-retain customer. Profit moro malongo miyude to onge, but mana ni nikech customer mani sebedo go kik dhi because the market is so flooded. Jite use rech is all over. Machielo en rech magalagala. Ng'eni ng'ato biro nyisi ni rech nini ngato nigi perception moro mar ni rech ni okober en rech makama. Ineno yeah. Koro the mistrust nitie trust moro o erode the trust mangato nyalo bedo godo inyo. Kaito koro an personally kaka Morin to maybe anyacho ni competition ayudo from joma koro nigi dukni gi ngeni gin joma kadho and all that, but ani ngeni koro ka ngato ng'iewa to en ng'ama ong'eya ni Morin uso ga rech or maybe ng'ama bedo referred. To mai tich mitimo full time to ko sasa moro ngato be nyalo penjo ni ohinga mane ma Morin tiere godo mar bedo koda kata mana kari moro ni wang'e rech. Aseng'iyo gima rotni sana. Kech ober ne nikech adil gi customers gana wuon. Onge gimoro ni aoro ng'ato. Maybe bang'e koro kaneno kase established anyalo manyo duka, but sani tachiel oda kanyo to customers ga dhi to kawo. So Aseng'iyo goda niya. Ero kama na enya. Haparo ni Ogindo koro giseloso microphone. Nyalo bina dhi nyime giko mana ni weye godo musahinya. Nyisa ni podi haya. Aparo ne hadhier Cheryl kinde mabende kori daro los ni godo. Nitiere ote moro ka madaro mar mondo mi akaw maka ka oselos mic mano mar Ogindo to ibro bedo kiduoko. Nitiere janeno marwa iwacho ni penj no Ogindo gimomiyo wayiene Wahindi gi Oria tero rech Congo gi Rwanda koa Lake Turkana. Kenda dira mar wach makamano nitiere kanye ang'eni jatelo biro bedo ka duoko wa. Kapok iduoko wa aparo ni hadhi nena mapiyo ir Morin ir Cheryl kaka jalno ir mabende wuok global tilapia. Bende nang'eni achiedh nade muntiere godo bende nitiere. Gin challenges mage ma samoro bendo kade? Challenges ma wayudo en ka rech obedo imported. Ka rech okel rech modonjo nyaka obed cheap. Koro iyudo ka kastembe mang'eny onge ng'ama dwa dhi nyiewo kuma bei teke. To kastembe dhi mostly gidhi nyiepo kuonde mopogore. Koro seche moko ka in bechi ni malo nikech wan wayudo marwa ka kaka walose en mana ka. Koro seche moko wan gi challenges e bei. Jomokelo modonjo bedo ga very cheap. To bende Morin kanu antiere yweyo matin bende nwaduso kutendere kod kaka inyalo ter ga rech e pinje moko ma oko kaka ikano rech nikech Global Tilapia wacho ni bende uso rech
kuonde mopogore opogore, dukni, supermarkets wadhi kata mana omena, iyudo ka omena oket kanyo. En mana ni shelf life margi ma samoro wakiaga maber. Inyalo mana leronwa nikech ne motelo bende ni nyisowa gimoro mong'ere kaka vacuum something. Niwacho ni en vacuum packing. Yeah. So wan gi rech miluongo ni ready to eat. Kaka nachako kawacho ni ready to eat en rech mosewang', olose to wang'e mana kaka moko gi. Koro nitie jomoko makia loso rech kaka ne Jakomo wacho ni nitie jomoko Gen Zs ok gidwa ni koka ginyiew rech koka gidhi gichwer kendgi. Wasechwero ni mwaloso ni maber makoro in koro mwachielo maber. Koro vacuum pack ni wagolo mana air iluongo ni yamo koso air wagolo air mondo rech ni obed maber for a long time. Koro wan gi mopogore sizes mopogore opogore ready to eat. Ingeni bende koro isechacha ok en yamo, en muya en muya. Wagolo muya yamo en kaka winy. Wagolo muya mondo rech ni odag maber malong. Koro wan gi sizes mopogore opogore. Wan gi 300 grams, wan gi 500 grams, to wan gi 800 grams. To shelf life mar rech wani en 1 year. To iyudo ga seche moko nikech e supermarkets mwauseni ok gitiek kata 1 year. Nikech en tich mayot kabisa. Okoro niko ka idhi nyiew rech koka idhi ilosi enena ni ikawe kaka enno tiyawe to kiseyawe to okichaki ichame gi seche. Koro mantiere supermarkets ok gin mochiel, gina fresh to gula muya ma samoro ketho rech, samoro nyalo miyo oxygen ketho rech ka muyo donje. To erokamano ahinya. Oginda samoro bro leronwa bende matut bende kotende kod penjo bende nitiere jal mana wachana penji ni nang'o mani wayiene waindi gi oriatero rech Congo gi Rwanda kod Lake Turkana gima moko mabende nyalo duoko mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok mane yudo. Erokamano Sharon. Atemo lero ni gimomiyo bech rech chal ne piny ikawo ne malo kata gimomiyo bech rech chandre en nikech idara sekta mar rech ok obedo managed e bwo kambi achiel. Sama wuoyeni wan gi ji 3 kata 4 ma tayo weche mag rech. Wan gi State Department e bwoye kanyo, wan gi Kenya Fisheries Services matimo regulation. E bwoye kanyo wan gi kambi machung' ne miluongo ni Kenya Fish Marketing matayo uso mar rech. E bwoye kanyo wan gi kambi miluongo ni Kenya Marine and Fisheries Research. Omiyo gigi okere. To kawuono watimo reform kotelnegi gi President Ruto mondo mi wakaw gigi waket kanyachiel mondo idara mar rech obed e bwo nyong'ong achiel manyalo chiko weche mag prices, manyalo chiko weche mag import, manyalo chiko weche mag export. To gima timore en ni mago dwaro chike. Omiyo sani nitiere kaka iloko chike marito ohand rech ei Kenya ka gipith rech. And lek na maduong' en ni mondo gigi te obi oriwo bede wi bwo kambi achiel machalo kaka mar Kenya Tea Development Authority miluongo ni Kenya Fish Development Authority. Mondo wabed gi Director General achiel mang'iyo weche mag rech kochakore kaka rech dongo, kaka rech nyuol, kaka rech iluwo, kaka rech iuso, kaka rech ikano, kaka rech itero oko. Tabu makoro wan godo sani en ni jo ohand rech timo dwachgi, ng'ato ka ng'ato timo dwache. To serikal bende pok ochiwo ser makare ne idara. Mano emomiyo ohand rech bech rech tangni nikech rech en gima perishable, ogima kethore piyo. Samo a dho pi kacha odwaro arita makende, ng'ich mochwere nyaka chieng' moro chame. Odwaro no en kama ng'ich nikech odongo kama ng'ich. To mondo mi ibed ni nyalo rito miyo rech ng'ich modwaro seche te en garama moingo ji reja.
Mano emomiyo Global Tilapia ema nyale, Victory Farm ema nyale, Morin ok nyale. Omiyo wan kaka idara mar Kenya Fish Marketing Authority ne watemo timo ni mondo wayud kaka wanyalo chopo ir johan rech, joma nie value chain mar rech, mondo wanene ka rech owuok ei pi to en kama ng'ich nyaka chieng' moro odonje sufuria mitede. Mano kawo kinde, to mano e paro ma wan godo. Ng'ato penja kacha cha ni to ang'o momiyo waweyo oria gi waindi tero rech oko. Kenya gigole Lake Turkana, giwacho ni gigole nam mar Turkana. Ting'e nam mar Turkana, ne awinjo ka president ywago nam mar Turkana. Ni nam mar Turkana, by the way, nam maduong' mogik ma wan godo e Kenya ka mar rech en Turkana. Lake Victoria, nam Lolwe duong', to portion ma wan godo tin en 7 mia kende mar nam Lolwe. Omiyo nambwa maduong' mar rech en Lake Turkana. To Lake Turkana pok walose thuolo mar kelowa maber. Oonge gi dhowege mar lupo maber. Mano emomiyo president nyo ywago Lake Turkana ni Lake Turkana kende e kama rech donge, ma rech ti, ma rech tho kapok oluwe. Lake Victoria oluwe rech motieki ma kawuono wadong' waluwo nyithi rech. Koro rech maluwore Lake Turkana oseyudo chiro maduong' oko, ahinya ahinya Congo. Ng'enyne nikech ing'e ni Turkana kama liet, koro gitemo ni gibambo rechgo. Koro rech mobambego yot mondo mi odag aming'a. To nikech oria ema nigi mwandu, nikech miindi ema nigi mwandu, nikech Kenya en soko huru, ng'ama nigi mwandu go ohande. Mano emomiyo gikawo rech Turkana ka gitero. Makore na diera ni wahinde ge orie kaki wacho na ogolo rech kowuok Turkana. To bende uyie ni kram na jo Kenya, jo lupo mantiere pacho ka lupo lek mar Naivasha. To bende Nakuru bende ibiro bedo kiloso nikech Nakuru bende nitiere bende ohinga ma oketi. Mano emomiyo kaka serikal, kaka Kenya Fish Marketing Authority, wasebedo kwa temo timo gimoro ni mondo wakaw ohand rech wakete bwo tada achiel. Mano emomiyo watemo ni mondo wadhi e wedhe ka wedhe, BMU ka BMU, walokgi into cooperatives. Mondo wabed gi Kenya Fish Marketing Cooperative e bwo pi ka pi. Wabed kode Turkana, wabed kode Lake Victoria, wabed kode Naivasha, wabed kode Baringo, wabed kode nam ataro mar Mombasa. Gigi kawo kinde, to watemo timo gigo. Kendo watemo ni mondo wame chiwo na jo ohand rech machalo Morin gigo manyalo konyogi go ohand rech. Wan gi chillers, wan gi cooler boxes mwamiyo ji. Ok wanyal chiwo gi magirom piny te nikech garama no pod ohingowa, to matin to watimo. Mano walawo godo ni mondo wamed rech ndalo, mondo rech obed kanyalo tieko dweche 12 kapod inyal chame. Mane ka en gi nengo. To ka kamano to ohand rech pod ni kare, to nyalo dhi malo ka watimo na investment madwarore. Mane emomiyo sirikal mar Ruto kawuono ogero landing sites kendo gibedo equipped gi solar powered cooling systems. Mondo kaseche mara chogo to kik ja ohala kawa advantage ni miya rech nino sani kapok okethore. Ja lupo obed gi kama nyakete rech kapok oyudo price modwaro. To mondo price no bed regulated, dwaro ni jo lupo te ni e bwo par achiel. Ma ka gise set price, to mane price marengo. To market leader machalo Global gigine ose set no price ma is about 500 and below per kilogram. And I think mano is a good thing.
ne rech ma Kenya ka. To mana mapiyo pin kit support ngado wang'o kapok adhi ir Cheryl gi Maureen bende ogendo yiena mar mondo mi walosi kotende kod fish mo export rech ma piny Kenya golo kadhi e pinje mamoko kaka wacho nama mano mar Turkana osebedo ka igole rech anno ka piny Kenya wasebedo kwa export rech watero piny China, DRC, Italy, Netherlands, Portugal kanyakla kod Spain. Samoro nyalo nyiso kit rech ma watero to bende kit rech mabiro e pacho ka nikech importing rech ma piny Kenya nyiewo kawuok e pinje moko maoko. China bende achiel kuomgi gikona tamala 12. Tanzania chal gima piny Kenya ogolo rech mathoth. Tanzania gikona tamalo 65. South Korea bende piny Kenya ogolo rech gikona tamala 4 kanyakla kod Taiwan gikona tamala 3. Makoro wagolo iwacho ni mabiro ma piny Kenya nyiewo import export dona selose export ma watero negi iwacho ni watero piny ne piny mar China, DRC, Italy, Netherlands, Spain kanyakla kod Portugal. To koro ma wan koro wanyiewo irgi wanyiewo piny Tanzania gikona tamalo 65 wanyiewo piny China kona tamalo 10 export. Rech ma Kenya ka nigi nengo kendo nikech ndadho mare ma en go. Ok obiro nikech wan jo Kenya, obiro nikech kama ne Nyasaye ochwewo ketowa. Wan e equator. Equator nigi conditions magolo rech manigi ndadho mopogore gi kuonde mamoko. Mano miyo rech ma Kenya nigi nengo kata chiro ma oko. To nikech otin miyo pod ok wayudo yuto makare maromore gi gima nonengo wayude. To wan bende nitiere rech ma ok nyal donga e Kenya ka madonga e pinje maoko ma nitiere joma dwaro ge e Kenya ka. Chuno wane rech go nyaka kuomgi en rech miluongo ni salmon. En oyudore e piny Norway. Nitiere rech ma bende yudore e pinje machalo Taiwan gi China. Gin bende nikech chiro ma wan godo e Kenya ka duong' ok wanyal nyalo gi rech ma luwe e Kenya ka kende. Mane momiyo rech anwa Tanzania, to rech anwa Taiwan, to rech anwa China. Kanye doko makare kapok ako yo mar ariyo ma bende aparo ni Maureen anno kan tiere mokum ote ma bende jopiny bende oro mar mondo minyisgi maling'ling kotendre kod ohand rech ang'o manego bed ni ng'ato ng'iyo kapok odonjo ohand rech to will you recommend ohand rech e pacho kae? Maureen nikech sani ng'eni bende ji bende manyo mana side hustles mana kaka in bende imany. Mokwongo gima anyalo nyiso ng'ato ni kik obed go in mind kik itim gimoro nikech ng'ama chielo timo. Wan gi gima iluongo ni grace. Nitiere pok ma ng'ato Nyasaye momiyo ng'ato. Kata in sani inyalo wacho ni Maureen anene chal ni ohande mar rech ni dhi kode maber kabisa. Kik itim nikech iparo ni Maureen dhi maber. Ei biashara nitiere gik mopondo eiye kama an kende manyalo understand. But ohala ok ditam ng'ato ni kik tim. The only thing ma maybe anyalo nyiso ng'ato en ni mondo bed prepared. Mokwongo ng'ato timo market research. Kumidwa use rech ni en kuma chalo nade. Ng'eni gimoro kaka rech nekech okethore piyo ber kiuse kuma dhano ng'enye so that kata ki iuse 10 to in gi around more than 10 people manyalo ng'iewe. Koro ikuongo itimo gimiluongo ni market research. Kisetimo market research ting'iyo the need of that particular area. Gire mane kanyo. Seche moko ka midwa use rech no rech nitiere to tin kata rech onge atol. Kaiti bedo gi enough capital. Ng'eni nitie joma donjo e biashara ni wa donja temani. Ibedo gi a positive mindset. Itime kikete chunyi. Ok moro ni we atimane atema kikitema tema. Donja chunyi so that when you fail ka chunyi ne nitiere. And when you succeed, bendi succeed ka chunyi ne nitiere. Kaito koro ma chielo to dwaro cleanliness. Rech en gima is very sensitive. Especially olahaka. Koro nyaki bed kuma nitiere gi pi maler, hygiene, nyaki ng'i especially gige chiemo. Not just rech kende, chiemo mora mora nekech wan gi risk mar kolera, gik makamago. Koro buore ka inyalo time kata Kisumu kata Nairobi kamora mora. Biashara is just the determination ma in go. Mana kaka nasewacho cha ikete chunyi duto te iwacho ni girani adwa time monda konyrago. King'iyo godo mbele. Kikitima mar ni we us nekech Maureen uso. Yeah, challenges ga moko
challenges mesa more kadhe ok samoro ma seche moko adhiamba ok gigo onyalo motimore marach siki kawa go to sustain kodi ng'eni seche moko ka ng'ato neni dho ndara kawuono kijo chako neni kia kanyo to karibiro kata go yie ot nekech in gigowi to customer to nyaki mi the impression mar ni you are doing well ing'eni by the way customers be oluoro ng'ama sheki ng'eni ka gineno ka in gi rech ariyo ng'ato biro wacho ni mauso rech adek pile ni to ka in gi rech to gimbe gineno ni in gadieri gi ohandini emomiyo in gi enough stock mabendi chielo gi mo maler mabendi chielo gi karai maler ler hygiene cha en about kata the kind of mo michiedogo awinjo ni oko ka jitiyo kata gi mo transformer kik ineg ng'ato nekech mo echo sani beche ber e supermarket kori ka mo mabeche ler makitedogo rech titedo rech maler maka ng'ato chamo to luongo ni ng'ama chielo to mo bende samoro ne mine jo ohala matedo kata mana ok to nawacho ni mine nikech na koro kata mana joma wuoyi bende jochuo bende nitiere kata mana e sekta mar rech makama mo to koro kaka irito mo ni en nang'o nikech odiochieng' ma kawuono ichielo kod rech pod odong' e karaya kacha ok inyal puko ok inyal puke ichielo go kata diriyo kata didek berne ni nitiere joma bende ng'iewo used oil nitiere ng'ama kineno kiwango mar muino kolil nitiere joma tiyogo nitiere nyako moro we just met on Facebook en mana ni nokapenje gimotimo gimo but odwaro mo molil no mar rech actually particularly odwaro mana mar rech no koro kata kisechielo gori diriyo didek nekech toke kocha mo beche ne ni malo sani ma koro waneno ka en a bit on offer but ichielo go diriyo didek then imedo kineno kolil ahinya nyalo manyo ng'ama nyalo ng'iewe makoro mondi kobiro kawo iri okawo gi pesa kose miya mien kich kora nyalo miya nono nyaki yud gimoro matin mondo imbi dogi med go stock ibi page nwago mar mondo miano bende nyisa maling'ling gima gitimo kod mo makamano koso ge gimitimo gi mo samoro chere gima ti nyalo bedo no ng'iewo gende ge gimitimo gi nyalo bedo ni timo gi mo molil ok ne olil en mo mosechielo rech nitiere gik mang'eny mitimo ing'ene Afrika ka wabedo kwanindo ahinya nikech waparo ni nitiere gima koro waluongo ni waste e piny ka onge gima iluongo ni waste gimoro amora mitieko godo tich bedo recycled omiyo seche ma ikawo mo iwang'e rech nitiere chemi mag rech madong' e mono ma nigi nengo e sekta machielo nitiere joma osefwenyo ohala no omiyo gichoko gino kaeto gidhi gi miye nengo to giuse ne joma dware madhi tiyo kode ineno kata mana tair mar gari nitiere joma in migole weto ni makoro rumo temo kwanyo odhi loso godo ande kata mana plastic bottles yo kwanyo loso godo wadgi to mondo ajiwe bende kendo kama Morino wacho mar kik idonjo an ng'ato ni neno ni Morin tinde dhi maber kare rech mogole oko bende wadhiye an kaka ja Kenya Fish Marketing Authority anyalo nyisi ni ohand rech lach kendo duong' kendo nigi thuolo mak mana joma time engas makoro Morin time en ng'ama koro deal gi consumer en odwaro consumer ma direct ting'ene kuonde ma consumers nitiere jo ohala matimo rech mang'eny koro mano ema dhi kelo gimoro ni samoro ilawo gi rech kitema tiketo silingi moro 5,000 ei rech to rech nigo ok ousore to andi ogore piny kiparo no ohand rech onge nikech idwa time conveniently to kanini inyalo kawo kinde ni mitim gima Morin luongo ni research miyud thuolo ni makende kama onge jo us rech tidhi chake uso rech to nitiere jo cham rech tidhi dhi maber adwa nyisi ni ng'ama iluongo ni Oria kawuono chamo rech moingo jaluo kimanyo chiro kama Oria odake tidhi chake ohand rech kia kama joluo odake nikech joluo nigi jo ohand rech mang'eny ohandi dhi yudore kawuono kata ja Kikuyu chamo wi rech mipar ni to ma jaluo machiemo kendo gipidho asebi gara mana Kikuyu kocha ponds bende ng'eny ma gipidhe rech tiende koro wagudore ei Nairobi ei Kibera ei
Baba Dogo, to chiro nitie Thika, chiro nitie Kilimambogo, chiro nitie Garissa, chiro nitie Wajir. Ero kama na enya jatelo yena mar mondo miaka yue angin waduogi mathoth bang' yue matin nyakoro Gajwang kwa duogo kang mar ariyo mano koro kang bro bedo kang mogik wote magi bende bro bedo kasomo e kinde mabende koro bro bedo kwa chiko chenro makama kik di mabor. Kuom thuolo mohayo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar 9 higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to ni kod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata limo ofis marwa mantie machiegni kodi kata watole namba mar 0711030000. With the Direct Line assurance, every day is sure. Pare Royal Credit, magi jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line osewuok mareno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiwo okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otele kinde duto. The kind of business watimo is capital intensive. Koro nyaka na partner gi bank. Koro nachako gi mara matin but nadhi makao loan e bank. Ne gimiya financing for my first machine. Koro amedo gi pesa mana save kaka ja ohala manatimo mokwongo cha tachako kamano. Ber ka wakano pesa kuom higni ma mbele koni. Niwach pesa ma wakano go bobiro konyowa e ndalo moko mabiro go. Yuto to nitie, yuto kendo nitie kendo ber kabisa. Then gima kendo duogo mora kabisa ni ji osechako appreciate tije lwedo mopogore kod chien kacha. Ya sani yuto ni maber. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyakoro Gajwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakoro Gajwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakoro Gajwang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Gajwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawa. Nyakoro Gajwang machiegni okang' mogik wadongi matin e dakika 15 mar mondo mwatiek twak makama. Koro wasebedo kwa goyo mbaka kotenre kod ohand rech. Geno maro nwapuonjore yo makoni kod kocha kaluwore koda ote misebedo kiora. Aparo ni okang' mogik makama walosa ne kotenre kod value added addition mano mar rech. Kopogore gi chamo rech nyakoro Gajwang bing'eni rech makamano nyalo tigo de yore mopogore opogore. Nitiere jal mang'eyo an owuon e gwenge mag Wathorego e kaunti mano ma Kisumu, gwenge mag Kajulu. Osebedo kotiyo koda ring rech, jomoko luonge ni pien leather mano mar rech. Oloso godo mwandu mopogore opogore kaka iwacho ni wuoche, oloso godo bags e kind mamoko. To chok rech ma in samore nene wito samore miyo paka kata mna gugi chamo, oloso godo study. Bing'eni nyalo timore e kind mamoko. Aya, aparo ni shere la chakodi nikichun ma ugolo pien rech. Dani wacho ni nitie kaka ugolo pien rech uloso fillet e kind mamoko. Pien rech usegolo utero kanyo? Pien rech kwasegolo nitie joma nyiewo gi, joma kawo gi. Iluongo ni mgongo. Nitie joma kawo gi. Koro gima gidhi ga timo go takia. Tu uso negi. Wa uso negi. Nikech pien rech makamano bende ngeni nyalo gole nyaka mo. Nitie jok magolo kode mo. Jal manyisi makamano en jal masalemo nyaka kare mar tich. Ogolo nyaka mo, intere fish oil.
to nitiere pien rech ang'eni duto te Ogindo samoro nyalo bedo kinyiso value added addition mago mag rech mopogore opogore. Kamano Sharon, kwanza yiena mondo achiw pak gi puoch ne Maureen ma bende en jaus rech nikech gin ema giting'o idara mara ni malo. Ang'eyo ni ji mang'eny ni ohand rech. Anyalo paro Anyango nitiere Kenyatta market kacha. Oseloso reputation ng'ama dwaro rech nyalo dhi Anyango. An gi johand rech e dho nam mar Lake Victoria, joma chalo aluoch gini ni e dho nam Kindu kanyo, joma chalo gitimo maber nikech giting'o nying rech malo. To kabire gimiluongo ne value addition, rech oting'o gik mang'eny iye. Mae momiyo wadwaro ni mondo wanya ohand rech mondo wamiye nengo e ngas mopogore opogore gi kit gi lemo mag rech mopogore opogore. Ang'eyo osiepna miwacho nyinge ma tiyo gi rech mondo los gik mopogore opogore machalo wuoche, machalo bag, machalo sitadi, gik mopogore opogore go. And en chikwa kaka serikal mondo wanene wanyalo miyo rech nengo moromorego mondo ji mang'eny obed ka yuto kuom rech. To yudo chiro mar gimoro miyudo kuom rech maredi ema tek. Asedhi kabiluongo ne Victory Farm. Sama gigolo i rech, para i rech, nyimbi rech, nigi chiche kando. Nikech gino loso mbolea mani nengone ni malo mogik. Aya, sama gigolo, gichwero rech scales, ogakla mar rech nigi nengone yore. Chok rech nigi nengone yore. Pien rech nigi nengone yore. To tong' ni nyalo bedo kama ikoe ni yawa ka ang' usechiemo to uchok na chok rech ukela. Inyalo bedo gohala ma duong' kabisa. Mak mana ang' wuothe miere gi mang' no chandi. To kinyalo bedo gi system michoko godo gigo tibro yudo. Koro ohand rech ng'eny e kidienje mopogore opogore. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo watiek chenro ma kama achako di Maureen gi wachni mogik ahinya kaka ja ohand rech e pacho kae. Ohala ber. Ohala ber. An asetimo biashara, ndik be osendika. Kono kane wachako chenro ni an jafwambo ma gi dho ngere en journalist. Ohala ber nikech in gi pesa ni moro matin minyalo yudo pile. Kaito ohala ni bende yawo wiyi, oyawo pachi. Ng'eni samitimo biashara, you interact with a lot of people. You see another side of the world mokine office. Kata in studio ka you are very confined. Kia kati yoli dhi odi. But ng'eni ka inde biashara kawuono romo gi Ogindo ka, achaka romo gi. Kori neno ka it's a chain of opportunities mabiro ni mang'eny. In network. You network. Kaito machielo, ohala bende nyalo puonjo ng'ato discipline. You learn a lot of things. Kech biashara ober to tek. Eye ka iyanyi, eye ka be ji wacho ni rech ji ma uso gin mana jo class 3. Koro you learn a lot of things and patience and discipline gimora ilano. To anyalo himiza ng'ata manyalo bedo gi opportunity ni kikicha ohala, iwacho ng'eni okoka kinyiso ng'ato ni auso ohala to oneno man ni auso rech, oneno mana ni sombi orem. Okong'e ni somi rwako gudu. Koro okijar ng'ato kaluwore gi gimotimo. Ng'ato nopenjo mbele ka ni be onyalo timo ohala Nairobi kaya. I would encourage ng'ama nopenjo no gi any other person manyalo gombo donjo ohand rech. Anane Facebook kocha ginyalo inbox too. Anyalo assist gi where I can. Yeah, because Kenya besani awinjo ka ji yuago housing levies ng'enyo dhuro. And then there are also no jobs. Kori ng'eni ukinyal beda ot ni tich otami. At the end of the day,
nyaka iyud yo moro miyudogo kaka inyalo konyorigo. Yeah, so kik wane joma timo ohala, kik wakaw gima tin. Mbui yudori nade joma dwari e mbui? Nyinga manyinga to Murino Dira, but an gi page na ng'eny ji sani ong'eya ni Fish Mama, an gi trademark na iluonga ni Fish Mama. Nyathiwa motho na pako kabisa. Fish Mama nano ene mogero, and most of my clients gin joma nenge college, gin joma notiyo godo. So I am what I am because of my brother. Yeah, so mbui kanyo iyudani an Fish Mama. Maybe ngato nyalo manya, nyalo miye namba na mar simu. I don't know whether it is allowed here, but maybe later on. Yeah. Mana pia dini tiyo gitulo ni ngene jo hala jakarere. Koro nikech mbele ni yeri ati chiwa namba. Nikichwa itulo mintiere godo. Namba na 0721 98 47 33. And inyago na simu anytime. 0721 98 47 33. Kamano kigocho na tiyuda kioro na message benda somo maduoke. Ero kama na inya Cheryl wachni mogik debed nang. Anyalo wacho ni kaka kambi wano wase create job opportunities. Nikech kaka wan gi jok ma tiyo e nam mwalo kocha e kambi ka be wan gi jok ma tiyo kaka wan be wan gi jo uso. Koro kambi wani osetemo matek kendo watemo miyo ji opportunities. Kasto kendo sani wadwa donate boat e nam mwalo kocha. Koro Global Tilapia watemo mondo wainua ji, wainua mama samakis, wainua nyaka jolupo mwalo kocha. Yeah. To donation mar boat ngene kiwacho ni donation mar boat okiny maka ngene jolupo neno chenro na gisewuok e nam sani koro gineno chenro mar mbako romo ku donate uchiwo yie ne ngagene. Mano koro jatelo ong'eyo kaka gitimo. The Global Tilapia. Yeah, jatelo mar Global Tilapia. Ene mong'eyo ni kaka lakini en mbita idhi mi jok ma aluora kanyo. To kopogore mana mapiyo Cheryl, kopogore gi Nairobi, untiere counties mage kendo? Wantie e Kenya te. Wantie Kisumu, nikech wantie supermarkets ki. Supermarkets te wantie Kisumu, wantie Nairobi, Kisii. Kendo yudo ni ko Nyeri koni. Nyeri, Meru, gichamo rech kata moingo Kisumu. Ero kama na inya. Mheshimiwa Gindo, in bende kori wach ni mogik bende kiki wawile gi tho mago mag jolupo mosebedo kwa nene nam lolo. To wach migingo chano chopo kanya. Jatend piny mar Uganda bende naneno ka winjruok moro nochwe kogno koda piny Kenya. Kotenre kod wach mar migingo. Kwatieko. Ero kamano Sharon, wach manyalo wacho mogik en ni kaka sirkal pok waketo migawo mar rech e ngas madwarore. Tamor kawuono e votend moluor Dr. William Samoei Ruto ne osemiyowa lek mare, osemiyowa vision, omiyo koro sani wa develop a new fisheries policy to align with that vision. Gimwa dwaro maduong' mondo waket migawo mar rech e bwo tada achiel nikech chike morito rech pok osebedo motegno kaka dwarore. Mondo walok chikegi, wared chikego mondo obed motegno mondo ta jo ohand rech e yo makare karito ratechgi e bwo Kenya kendo karito ratechgi ka gitero rech oko. Omiyo en gima kawo kinde to mane kama koro wantiere kaka sirkal mondo wategodo ohand rech ei Kenya ka. Mogik ang'eyo ni ipenjo ni wach mag jolupo, tho mag jolupo nam lolwe, jolupo bende ka gidonje nam kacha gionge koda gears mowinjore. Wasebedo gi gwandruok mang'eny ahinya e kindwa gi nam makoro donjo Uganda kama koro migingo nitie nikech rech en gima wuotho. Rech is migratory gi dho ngere. To wan kaka jo Kenya wan gi hawi nikech wan ema wan gi bedroom kama inyuole rech. Nikech aoche mang'eny madonjo e Lake Victoria wuok e Kenya koni. Mano emomiyo nikech aora kabiro to biro gi chiemb rech, mano emomiyo rech toko e Kenya. To ka rech wamano toki e Kenya osebedo maduong' koro dhi to nyaka walawe kuma odhiye no. Seche moko wakalo boda mwagik Uganda to kelo tuomruok gi jo Uganda. Gima adwa kwayo kendo ne wasekwayo His Excellency President ne mondo
obede gi winjruok makare e kinde gi Museveni gi Suluhu mondo nam Lolwe obed nam jo East Africa mondo ng'amo mi license olupe nam Lolwe ka en thuolo maonge koko. Andang'eyo ne mbaka na en mbaka madhi nyime, ageno ne dwoko biro yudore. Erokamano ahinya Oginda Guni, erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono nyakoro Jwanga, mano Martin Ogindo Jakom, mano mar Kenya Fish Marketing Authority kata KFMA, bende nitiere ka gi Murindo Dira ja ohand rech, kanyakla kod Cheryl Ouma ma bende en jakanyo, mano mar Global Tilapia. Guni erokamano ahinya kuom thuolo muyudo mar twak koda Nyikora Mugi. Nyikora Mga Jwanga un bende uoro ote mopogore opogore, geno mara ne atemo kar nyalo mara mano mar somo kendo penjo moko kuom ote mane untiere godo kotenore kod ohala mano mar rech. Orituru masani matai nyinga Sharon Ongai, bir kod odiochieng' makare.